Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano moyiena mondo ayudra e Lolwe TV e kinde machal kod ma. Yiena mondo walem. Wago erokamano nikech iwinjori gamiya duong' Nyasaye. Isekela ka kendo nyadichiel. Weche madwa wacho gin magi. Oganda madwa winjo kata madwa neno mago jogi. In ema wageno kuomi Nyasaye mondo inyisri kaka Nyasaye, itim dwaroni. Igwedh studio ni gi ji duto matiyo e iye, igwedh wuon studio ni Nyasaye, igwedh compound ni te. Joyalo gi pate, gi bishobe, gi pastors mayalo e iye ka Ruoth bende igwedhi. Ng'ato ang'ata ma chunye oseelore mondo one Lolwe TV be igwedhi. Itim maber e remb Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Agone Nyasaye erokamano. Adwaro mondo asom kodi muma ka ok adhi mabor. Abiro somo mumbe ariyo to wabiro lamo Nyasaye. Yiena mondo achak kod muma miluongo ni Samuel mokwongo abich e wang'e kaeto abiro tieko gi wuok abiriyo matindo aboro. Wacho niya, kaw muma mondo wasom kodi, som koda muma. El mumbi Samuel mokwongo abich wes achiel wacho niya, Kane jo-Filistia okawo Sanduku mar Nyasaye, ne gigole Ebeneza mi gikele Ashdod. Eka ne gitere e od nyasachgi ma nyinge Dagon, ma gikete but nyasachgino. Kinyne gokinyi, kane Ashdod obiro, jo-Ashdod obiro, ne giyudo ni Dagon opodho piny auma e nyim Sanduku mar Ruoth Nyasaye. Omiyo ne gichunge mi gidwoke kare. Kinyne gokinyi mar ariyo kane gibiro, ne ginwang'o ni Dagon ochako podho piny auma e nyim Sanduku mar Ruoth Nyasaye, mi wiye gi lwetene ochot, molwar e paw dhoot. Koro Dagon kende ema nodong'. Amiyo nying Nyasaye duong'. Adwaro mondo wasom kodi wuok abiriyo matindo aboro wacho niya Ruoth Nyasaye nowacho ne Musa gi Harun niya, Kapo ni Farao owacho ni mondo utimne ranyisi moro, to in Musa mondo iwach ni Harun kama, 'Bol ludhi piny e nyim Farao mondo olokre thuol. Kane Musa kod Harun jobiro ir Farao, ne gitimo kaka Ruoth Nyasaye nochikogi. Harun nobolo ludhe piny e nyim Farao gi joge, mi ludhno nolokore thuol. Kane Farao oneno kamano, noluongo Kane Farao oneno kamano, noluongo, noluongo ji mariek kod ajuoke, kendo ajuoke mag Misri bende notimo mana hono machal kamano gi, gi bendgi. Ng'ato ka ng'ato nobolo ludhe piny, kendo luth ka luth nolokore thuol. To ludh Harun nomwonyo ludhegi. To Farao ne wiye tek mana kaka Ruoth Nyasaye nosenyis, nosenyis, nosenyiso, mi nodagi winjo weche Musa gi Harun. Wamiyo nyingi duong' Nyasachwa, imiyowa mumbe ariyo mondo wasom. Dwaroni ema mondo otimre. An an giri mar tich, ka ok itiyo ok anyal tiyo. To mano emomiyo achiwo gik moko te e lweti, imi dwaroni otimre e remb Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Wasomo mumbe ariyo, abiro chako kod muma mar Samuel mokwongo wacho niya, Ni sama ne Sandug Muma nie piny jo-Filistia. Sandug Muma ne en kama teko Nyasaye odake e ndalo mag Muma. To Sandug Muma ni ne en gi teko Nyasaye mang'eny. Ma momiyo chieng' moro ka Daudi ogole e piny jo-Filistia kadwaro mondo otere dala Daudi, to ang' ruoth Uza okonyo dhok mane, mane sembo Sandug Muma Kane oyumore e bugo mondekni to ang' Musa otemo mondo okonygi. To Mumba kod Mari wacho ni Nyasaye ne mirima ohewo mopamo Uza ma Uza otho gi kanyo molokore kudni. To wachno nomiyo Daudi ochenjo pache oko ni ah, gini gima lich mok anyal tero dalana ka onego Uza gi ka an be ok atere. Omiyo nochenjo mind ne motero gini e, e dala jok Obed Edom. Ma Muma wacho ni sama ne sandugu muma ochopo dala jok Obed Edom to nochenjo the destiny mar jok Obed Edom ma gibedo gimoro kendo mopogore kaka ne gin. Tiende ni sandugu muma nogwedhogi. Muma wacho ni e kinde mane sandugu muma ni e piny jo-Filistia, e wiye malo ondiki ni gik manotimore kane sanduku sanduk nie piny Filistia. Kane sandugu muma odhi e piny jo-Filistia ma jo-Filistia ne kedo kod jo-Israel ma gikawo sandugu muma mar Nyasaye ma gitero e pinygi. To muma wacho ni ne gikawo sanduku mar Ruoth Nyasaye mar mumb Ruoth Nyasaye ma girwake e od nyasachgi. Nyasach jo-Filistia no niluongo ni Dagon. Ok en dragon ma ji wacho, iluongo ni Dagon. Mumba asomo kawacho ni en D-A-G-O-N, Dagon. E sama ne girwake e od Dagon ma nyasachgi, to giloro dhoot, gidok e utgi, giweyo Nyasach jo-Israel, sandugo muma mar Nyasach jo-Israel kod Dagon Nyasach jo-Filistia e ot achiel. To Dagon ne en mfwano mochwe. To muma wacho ni ne giketo sandukuni e nyim Dagon Nyasach jo-Filistia. E sama ne giloro dhoot ma giweyo Nyasach Israel kod Nyasach jo-Filistia kamnya achiel, to teko mar Nyasach jo-Israel nochwado Nyasach jo-Filistia piny mogore piny. Kane gimondo gokinyi mondo ging'i Nyasachgi, giyudo ka Nyasachgi opodho e nyim Sandug Muma. Tiende ni omiyo Sandug Muma luor, ogo sarut, teko nohewe. Muma wacho ni ne gichako gichunge ma gichako giloro ne dhoot kendo. Kinyne mar ariyo ka piny oru, giduogo mondo ging'i Nyasachgi kod Nyasach jo-Israel. Ne giyudo ka Nyasachgi no nogore koro piny saidi ma ng'ute chot, ma bedene ochot odong' amungo nikech teko mar Sandug Muma nohewe. Wachni nochando jo-Filistia kane wasome kwadhi nyime nikech sa ok oyiena mondo adhi mabor kamano. Tayudo ni nitie kamoro ma koro piny ochamogi nikech Nyasach jo-Israel ni sando Nyasachgi. Kendo miyo gik moko sandogi e dalagi, anyuolagi, e pinygi. Ne giparo gima ne ginyalo timo mondo gikaw Nyasach jo-Israel giduoki. To joma riek nokonegi mondo gitim misango ne Nyasach jo-Israel kuom sand mosesandogi. Kendo nowachnegi ni ka gidwoko Nyasach jo-Israel to kik gidwoke nono, gitim misango ma gidwokego. Muma wacho ni ne giyudo ka Dagon ogore piny ma ng'ute ochot ma bedene ochot modong' odong' amungo odong' maonge en, en, en kanyo odong' adong'a odong' pany kanyo. E muma ma somo mar ariyo abiro lero gi dichiel kaeto walemo. E muma ma somo mar ariyo Wuok abiriyo matindo aboro wacho niya ni Nyasaye nooro Harun kod Musa mondo odhi ir Farao e kinde mane Farao toke tek. Farao ruodh jo-Misri nomako jo-Israel koro nosandoga. Wachni nochopo e nyim Nyasaye ka wasomo Wuok adek wes abiriyo wacho ni Nyasaye nowacho ni ywak mar jo-Israel osechopo e nyime omiyo oselor en emolor mondo odhi ores jo-Israel kuom ting' kod misigo mapek gachuna kod tich ma jo-Misri chunogigo. E sama Nyasaye nolor e wuok adek wes abiriyo, to kochopo e wuok abiriyo wes aboro, to wacho ni koro ooro Farao, ooro Musa kod Harun mondo Musa gi Harun odhi ir Farao to gitim hono. E sama ne gichopo ir Farao, ma Farao openjogi hono ma digitim, to ne gibolo, Musa owuoyo gi Harun, ma Harun obolo luth piny, ma ludh Harun nolokore thuol. Ang' Farao oluongo joma riek, ajuoke mag jo-Misri, mobiro. Monyiso gima osetimore ma joka bende notiyo gi bilo ma giloso thuol gibolo ludhegi piny molokore thuol kaka Nyasaye notimo gi jo-Israel. Wach mamora ni kata ne giloso thuonde to thuond Musa nochamo mag Farao, mag ajuoke mag Farao, mi mag ajuoke mag Farao nolal nono. Weche ariyo masomogo ema adwa wuoye kaeto walemo. Wantiere kod Nyasaye moro miluongo ni Nyasaye ma Nyasaye moriginal mangima ma jachwech. En onge gima chung' e nyime. Bende en onge gima tame, onge, onge. Nyalo tamo anyuola, to Nyasaye ok tam. Nyalo tamo doktani, doktani, to Nyasaye ok tam. Nyalo tamo special doctor, doctor to Nyasaye to ok otam. Awacho ni nyalo tamo ajuoke mariek, to Nyasaye ok otam. Inyalo dhi ne piny Tanzania, inyalo dhi ne piny Wakamba, inyalo dhi ne piny Kamenya, inyalo dhi ne kona ka kona kuom ajuoke mariek, to tamore. To gino ok nyal tamo Nyasaye ma Nyasach Israel gana gi gana. To ma emomiyo jo-Filistia noparo ni gin gi teko kabisa mondo gisand jo-Israel. Mi ang' gimako sanduku mar muma mar Nyasaye ka gikia ni teko Nyasaye odak ei sandukuno. Adwaro mondo iwinja sani. Nitiere Nyasaye ma tekone nyalo dak ei gimoro. Nyasaye ma tekone nyalo dak ei gimoro. Nyaneno Nyasaye ne piny Dandora. Ka jachien omako nyathi ma nyonyuol ka ngima ma ja dweche ang'wen. Nyathi maber sawa sawa. Ni jachien kawo tong wang'e marateng'ni duogo ka kendo ma koni ni duogo ka. Koro wang' nyathi obet kobam kama, to kata itimo kama nyathi ok nen. To sama naluongo Nyasaye mar jo-Israel, Nyasaye ma tekone ng'eny, to wang' wang' nyathi oduogo ma nyathi oneno. Awacho ni kata obed chunje moon, to nitiere Nyasaye moro ma koluongo maber. Were gi Nyasaye miruwo mana kia wuoye, nikech ndiko wacho ni Nyasaye ma Nyasachwa en Nyasaye ma janyiego mok ru gi nyiseche. Akia Nyasaye miruwo gi dipa kod misoma gi pi hawi. Aa, ang'eyo Nyasaye original matiyo kende mok medi. Sama Ruoth Usa ne dwa mede, notieko Usa nikech ok odwar gima imedo kode. Ndike Jo-Kolosai 2 wes 9 ni Nyasaye mangima kod kite odak ei Kristo, tiende ni ringre Kristo, tiende ni ka wan kuom Kristo to wan gi gik moko duto te nikech Nyasaye odak ei Kristo. Ma e Nyasaye madwa nawuo kuome dakika moro matin to wabiro lemo kodi. Andika wacho ni sama jo-Filistia nokawo Nyasaye, sanduku mar muma mar Ruoth Jehova Nyasaye, ma gitero e piny jo-Filistia, ka chunygi wuondogi ni Nyasaye ne onge gi teko, kendo Nyasaye ne ok nyal nyisore, kendo Nyasaye ne onge gima onyalo timo. Omiyo ne gikawo sanduku mar muma mar Ruoth Nyasaye ma gitero e od Nyasachgi. Nyasach jo-Filistia no niluongo ni Dagon. Dagon ni ne en nyasaye mochwe, apa nochwe gi lowo kata gi mula kata goboke, akia kaka nochwe nikech an ok anene. Gima ang'eyo ni Dagon ne nyasach jo-Filistia mar mfwano. Nyaka kawuono mawuoyo, ji mang'eny tiyo gi mifwano ka giwuoro ni mano e Nyasaye. Nyasachwa ok kony tich. We Nyasaye obed peke yake, we Nyasaye oti. Mondo Nyasaye obed Nyasaye. Muma wacho ni sama ne gikawo sanduku mar Nyasaye ma gitero e od nyasachgi miluongo ni Dagon, to giloro ne iye kanyo gi Dagon gi note. Kiny gi mondo gokinyi mondo ging'i kaka nyasachgi kod nyasach Israel ochiew. To giyudo ka Dagon opodho e nyim sanduku mar Muma. Wachno ne ok obwogogi. Nitie gima nyalo timore ni miwach ni ma to timre dalana ka pile, ok buogi. To nitie gima nyalo buogi kotimore mar ariyo tikoni jowa gino chakone nade. To nyalo timore mapek moloyo matimore pile mineno ing'iyo go cha. Ang' gichak gichungo nyasachgi, gichak giloro ne dhoot, giweyo gi Nyasach Israel. Odiechieng' mar ariyo ka gichopo, to giyudo ka Nyasachgi ni ogore piny koro malong'o matek. Teko Nyasach Israel oting'e ka kalausi to lwaro Dagon piny. Awuoyo kod kuom Nyasaye manyalo timo gimoro sani. Obiro lwaro chunje te. Obiro lwaro jin moonni. Nyasachwa biro lwaro typhoid gamiba. Awacho ni nyaka obed kansa kata TB, nyaka ukimi te, gimoro amora manie ngimani, nyaka lek maricho te, nyaka chunje mag wagumbini, nyaka teko mag chwo malal, nitie Nyasaye moro ma kawuono biro lwaro gi piny te kaka nolwaro Nyasach jo-Filistia. Andika wacho ni ka gidok chieng' mar ariyo to giyudo ka koro Nyasachgi ni ogore piny ma ng'ute chot, ma bedene gi ochot odong' amungo, oonge gi yo, yani onge, oonge, namna ne orumo. Wachni nochando jo-Filistia. Kayalo kama to nitie wach moro mosesando dalani, owinjo wachni chandi. Ni ka nitiere Nyasaye moro manyalo timo ono moro maduong', Nyasaye moro, yani Nyasaye manyalo a malo matim ono, Nyasaye. To winjo Nyasachwa notim kata kawuono. Kane ochopo e od jo-Filistia e nyasachgi mar Dagon, to ang' ochwado Dagon piny. Okwongo teme atema. Chunya paro ni sama ne Dagon odong' gi Nyasaye, Nyasaye slape yamo ayama mouko to lwaro Dagon piny. Okoni ma adwa manyisogi ni nitie teko moro. An be ane ka mondo anyisi nitie teko moro manyalo tiyo sani. Teko Nyasaye maseneno gi wang'a. Teko Nyasaye matimo gik ma dhano ok nyal timo. Chieng' mar ariyo ndiko wacho ni sama ne Nyasaye koro a malo maber, to ang' oting'o Dagon to lwaro piny. Nyasaye ochalo kod awes. Nyasaye nyalo maki kaka omako. Nyasaye nyalo mako chunje kaka omako. Onyalo mako moling' go ti mosungi. Nikech Nyasachwa nigi teko te, teko te, teko te. Ka nitiere Dagon moro mosesandi, to kawuono akelo Nyasaye mangima, Nyasach Israel gana gi gana. Nyasaye manokawo Dagon mochwado piny, molwaro piny, mochodo dende. Gimoro amora matimi, ka Nyasachwa nochwado Dagon piny, obiro chwado gima sandino piny sani. Ok akoni ni rit kiny. Nyasachwa ok riti. En otimo hapo na hapo. En otimo sano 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 sano. Otimo mondo nyinge oyud duong', mondo nyinge onenre. Muma wacho kadhi piny, sama ne giyudo ka Dagon ochwadore piny mokethore, to ang' gigolo oda mondo jo-Filistia obi oom nyasachgi nikech otamo wang'gi. Nitiere nyasaye moro ma ka ng'ato oting'o, nitiere nyasaye moro ma ka ng'ato dakgo, Nitiere nyasaye moro ma ka ng'ato orwako, nitiere nyasaye moro ma ka ng'ato wuothogo, nyasaye moro to tamo wang' nyiseche. Sandugu muma notamo wang' jo-Filistia ma giomo ajuoke mariek kama ne ok asomo. Gipenjo gima ginyalo timo ne sanduku mar muma mar jo-Israel. To ajuoga owacho ni nikech gini sandou, kik utere lingla lo. Los uru, timneuru, timneuru misango. Ok udwoke lilo kamano, ok dwoke lilo, dwoke uru gi misango. Mondo gik mane sandougi odhi chuth. Nitiere Nyasaye ma kidwa noresi, nyaka itim ne Nyasaye no misango mondo gigo odhi chuth. Muma wacho ni ne giwacho ni koro timneuru misango, kik udwok sanduk jo-Israel ni, sanduku mar muma mar Nyasaye jo-Israel ni nono. Nimar ka udwoke nono, to gik manyo sandou manyo kele pinyu ka sandougi pod biro sandou. To ka utimo ne misango, to dhi gi gigego chuth. An be an ka isesandori gi kinda. Akelo Nyasaye jo-Israel. Nyasaye mane ochando Dagon, Nyasaye jo-Filistia. Kata kawuono Nyasachwa biro ting'o Dagon mosesandi. Obed ajuoga mosesandi, ibiro ting'e piny, ibiro goye malwar e piny, mang'ute chodi, mabade chodi, nikech teko ne Nyasachwa dhi tieko sani. Ka in bende iyie kod wach mayalo, to Nyasacha dhi timo gimoro, Nyasacha dhi timo gimoro. Kata obed chunje mag juogi mawuotho kodi, awacho ni kod obed chunje manotho ka ok okendo ma intini kenda kenda mon mia gi wiye to ok bedi kawuono Dagon mane ngimani Nyasaye jo-Israel dhi tieko te. Ndike mumba mar wuok wacho ni ka Nyasaye no oro Harun kod Musa mondo odhi wuo kod Farao mondo ogol jo-Israel e piny Misri gigol e chandruok mar ting' chun gi ting' gi tich matek. To Nyasaye owachonegi ni kopo ni Farao ang' ok unutim ono, tikone Harun, Musa kone Harun ni mondo okaw ludhe obol piny. To ludh Harun ang' nolokre thuol. To sama ne Farao openjogi mondo gitim ne ono moro ma Nyasachgi no nyalo nyiso ni en Nyasaye. To ang' Musa oluongo Harun kone mana gima ne Nyasaye onyise ni bol luth piny. Andika wacho ni kane obolo luth piny, to ludhno nolokore thuol. To wach nochamo wi Farao dakika mo matin. To luongo ajuoke gi joma riek mondo ong'adne rieko. To joko biro gi bilo. Akia ni biwinja, nyaka in me in kanyono nitie bilo mimanyigo. To ka in gi Nyasachwa, to biro mwonyo bilono te. Awacho ni adiera. Koda gin jochiende manotho miting'o tikeloni. Misandogo kothi. Oloknego moko kuo. Moko oloknegi chode. Moko oloknegi goruok piny. Moko oloknegi gik magalagala. Kawuono wan gi Nyasaye mabiro mwonyo nyiseche mag jo-Filistia te. Nyiseche mag Farao. Nyiseche mimanyigo ei ajuoga, mimanyigo e bungu, mimanyigo ka jin, mimanyigo kamoro amora ma ok kare. Nyasaye ma Nyasach Israel biro mwonyogi te sani. To ang' Farao kokelo joge mariek mag jobilo. To joko neno gima otimore kuom ludh Harun. Gibede giloko margi ma giketo gi bilo ma gibolo piny. Ni kae to margi ni olokore thuol. Adwa nanyisi, bilo ok dum, ok osiki. Wach Nyasaye osiko ma nyaka chieng'. Ne gikawo magi ma giloso gi bilo molokore thuol. To Mumba wacho ni kata kamano thuond Musa nochamo mag Farao. Gimoro amora mosetimni kod bilo, kawuono wan gi Nyasaye moro mano mwonyo mag bilo mag jo Farao. Nomuonyo mag thuonde mag bilo mag jo-Misri. An e ka mondo alerni ni Nyasaye mayalo nigi teko mang'eny. Kata imanyi gi bilo, to en gi teko mar tieko teko mag bilo. Awacho ni kata oselok nyathini moro janeko, to Nyasaye mayalo nigi teko mar duogo ngimane nikech teko mag bilo, teko mag Nyasaye ohewo. Akia ni be isomo koda Muma? Muma wacho ni kane gisebolo luth piny molokore thuol, to ang' Farao omanyo jorieko kod jobilo. Ma joge ma jobilo kod jorieko otiyo kod bilo mochako loko ludhegi bende thuol. Gima biro nyisi ni bilo onge teko e nyim Nyasaye mayalo, sama ne gisebolo maggi to Nyasach Israel manomiyo ludh Harun olokore thuol. Thuond Nyasaye nodhi omuonyo mag jo-Misri motieko te. Adwa ni winji, Farao nokelo jobilo, jo ok ja, jobilo mang'eny. To Nyasaye notiyo gi luth achiel mar Harun kokalo kuom dho Musa. Koda gibi ne biya ji 100 to in gi Nyasaye achiel kende kama. Kawuono teko Nyasaye biro muonyo chunje mag anyuola te. Gimoro amora manoketni ma in bende ionge go gi kwe, Nyasachwa biro keto mare biro muonyo nikech Nyasaye mar Nyasaye nomuonyo mar Farao. Mag Farao ne thoth to mar Nyasaye ne achiel to muonyo yote. Koro koda gibed mang'eny maromo kod kuoyo me dho nam, titing'o Nyasaye achiel kende mangima, Nyasaye mane ochweyo polo gi piny, Nyasaye mok riw kod nyiseche mamoko. Obiro muonyo chandruogego te, obed dhier mar anyuola moluwi ka yor tho morno, obed ura mar kodhi, obed nyiri mane dhi tedo to ok nyuol, obed yawuoyi ma konyombo to ok bedi. Wan gi Nyasaye mabiro muonyo gimoro amora. Obed tich mimanyo to ok iyudi, obed kama itiye msara be ok chuli, obed ni pesa iyudo mang'eny to gima itimogo onge pesa fuyo kaka lausi. Asomo muma mawacho ni mag Farao ne thoth to mar Nyasaye ne achiel kende to nomuonyo mag Farao te. Chandruoge moseluwi ng'eny kendo kata kawuono mawuoyo ni in gi kes e kot mikia gimomiyo mano timore. Kawuono mawuoyo ni, kawuono mawuoyo kodi ni, nyi romo gi accident mikia gimomiyo mano timore. Takelo Nyasaye mar jo-Israel, Nyasaye achiel kende mok ru gi nyiseche. Nyasaye mane omuonyo thuonde mag Farao molal nono. En tie, en ka mondo ong'am dhoge komuonyo chandruogeni sani. Nyasaye mar Israel no en gi teko mar timo ono. Ndiko wacho ni sama nodonjo e od Dagon, nyasach jo-Filistia, okwongo kelo mar ranyisi mowatin Dagon ema olwaro piny, olwaro mos ka onge gimotimo. To kochako tem Nyasach Israel gi Dagon kendo, to kiny ochodo wiye to chodo bedene to nindo auma, oonge teko. Adwa ni ing'e ni chandruok machandi onge gi teko e nyim Nyasaye mar Israel. Nyasachwa nigi teko te mar timo onni te gi ranyisi. Adwa ni ing'e ni we dhi ir Nyasaye nikech idwaro ono. Dhi ir Nyasaye mondo owar ngimani mondo iwe richo. We dhi ir Nyasaye nikech iluwo bang' ono. Dhi ir Nyasaye kiluwo dwaro mar Nyasaye. Sama iniyud Nyasaye mangima moriginal madak gi ji miluongo ni Emmanueli, to gimoro amora matimi biro ng'adore gi sano nikech irado gi Emmanueli. To kibiro nikech idwaro ono, to ono biro timore, to gik masandi biro mana siko nikech ono ema nidwaro. Koro dwar Nyasaye ma jadak gi ji. Nyasaye mondiko jo-Korintho kod tim jo-Lawi ni analos kar dakna kuomu, mi anabed Nyasachu, to unubed joga, to anawuoth e dieru koni gi koni, ok anaweu kendu. Sama ng'ato oyudo Nyasaye ma jadak gi ji, Nyasaye ok noweyi kendi. Kod onyumi mane i kombe, Nyasaye biro goli kanyo. Kod orwaki mane kemba, Nyasaye biro goli kanyo. Nikech en Nyasaye ma jadak gi ji, ma ok we ji. Ndiko wacho ni ok noweu kendu. Wan e nyim Nyasaye ma jorieko mag jo-Filistia nong'ado rieko ni mondo duok sandukuno gi misango. Wan e nyim Nyasaye ma Nyasachwa, jal manyalo yawo dhoot kama olorore, jal man kod kifungu te, jal man kod mo monyalo olo e okal, jal man kod elastoplast monyalo mako e dho joma wasika. Kata kawuono abiro chiwo thuolo ne jal madwaro Nyasaye no. Mondo jal madwaro Nyasaye oyud Nyasaye. Nyasaye mane otieko Dagon, Nyasaye jo-Filistia. Nyasaye mane omuonyo thuond Farao motieko te. Nyasaye man gi onni madongo gi ranyisi. Adwaro mondo alem kodi sani nikech awinjo ka Nyasaye no nitie mondo otimni gimoro. Muma wacho ni gimomiyo yie nyaka bedi mondo gik moko duto oyud nono kuom Nyasaye. Muma wacho ni ng'at madhi ir Nyasaye nyaka oyie ni Nyasaye no nitie to en gi mich momiyo joma dwaro nikech ng'at madhi ir Nyasaye konge gi yie to ok olong'o ni Nyasaye. Adwa ni ibed gi yie ka walemo. Wago erokamano Wuoro Maler. Awinje chunya ka Mumbi wacho ni nimwony ni ni kaw norwaki e od Dagon nyasach jo-Filistia ma ang' itieko Dagon. Sa oromo mondo itiek ne dhako ni chandruok, itiek ne dichuog ni chandruok, itiek ne anyuola ni chandruok, itiek ne nyathi kich ni chandruok, itiek ne chi liel ni chandruok. Mumbi wacho ni sama Musa thuond Musa no, no Nyasaye nitiyo kod Musa ma thuol obet. To ang' Farao bende okelo ajuokene gi bilo mondo oket thuol. To Muma wacho Nyasaye ni thuondi achiel kende nochamo thuonde mag Farao motieko te. Sa oromo mondo icham gik maricho masando dalani. Cham gik maricho machando kijanani. Cham gik maricho machando dhakoni. Cham gik maricho machando nyakoni. Iwinjo Nyasaye Cham gimoro amora marach ma Satan oketo e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Aketho tekogi. Wamiyo nyingi duong' Ruoth. Isewinjowa e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Bishop Nerea Mbewa mar Karachuonyo Kauma School Kandiege. Awuok e kanisa mar Hope for God in Christ. Wan gi kanisni, wan gi moro Kandiege, Karachuonyo West. Wan gi moro Simbi Nyaima e dho Kindu. Wantiere kod moro Mamboleo Kisumu. Wan gi moro St Patrick e kind NYS gi Jeshi Mtongwe Mombasa. Wantiere kod moro e Mfangano Street Nairobi City. Oywangori Hotel opposite Eastmart kind BS kod Afya Center. Wantiere kod machielo but City Stadium Kaloleni e hall mar Joka City. Nyasaye matimo ono, Nyasaye magwedho ji mondo ogwedhi kibiro mondo warad kodi ka wadwaro gi Nyasaye nikech wafwenyo ni Nyasachwa nomuonyo thuonde mag Farao notieko Dagon Nyasach jo-Filistia. Bi mondo irad kod Nyasachi. 0720 40 39 13. Nyasaye mondo ogwedhi. To kapok atieko, Nyasaye mondo okonyi. Wadwaro mondo wager kanisa. Ka Nyasacha nyalo wuoyi chunyi, igowa jek mondo wager kanisa gi gimoro amora, gimoro amora, gimoro amora ma Nyasachwa omiyi. Nyasaye mondo ogwedhi kiwinja e remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen.